Wadhi kaunti ma Kisumu nyakor mgajwang kama duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oduoko ne tend kaunti ma Kisumu lowo ma nengone dirom milion 400 matimore tok ng'eto mane ogol kod jang'ad bura Samson Okongo dwe mar 11 kama jaket mwandu moro noyud kod ketho mar yako lobno mane oket tenge ne gero dundu mar KOP. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao ntiere kod ler mathoth. Kaluwore gi bura mane ong'adi gi doho ma Kisumu e dwe mar 11, jang'ad bura Samson Okongo nochiwo siem ne migawo mochung' ne lowo mondo thich oko oboke mar lowo mane ochune jaket mwandu moro e higa mar 1996. Koloso bang' limo jot mar Sunshine Villas ma ichano muki bang' ng'eto mar bura makamano. Jagoro mar EACC e gwenge mag Imbo mar piny Kenya Abraham Kimboi wacho ni lobno noket tenge ne gero odundu mag KOP e kaunti ma Kisumu. The plant that we have behind us was designed in the 60s for a population of 50,000 people. So right now there is that need to expand the same. You cannot do the expansion if someone has taken over the way live, where the pipes are supposed to pass. Odni ogengo kama pipe kale. Pipe mokwongo noger kane wan gi 50 million kende 50,000 kende Kisumu. Sani osebet 500,000. Waseyudo pesa mar donors monego expand go pipe ka. To ng'ani kane ochako gedo kano kwere nomuko nyaka pipe ma ji nobet maonge pi kuom wik achiel. Kitemo los pipe no. Okawo pipe odai oloko otero kuma nyien. E lo gavana nyang' nyum. E sirkand gavana nyang' nyum. Wanyisi ni king'eyo ni kawo lop sirkal duok lowo no gimodhi konyigo onge. Komachielo Kimboi ochiwo siem ni duol mar EACC biro donjo ne apisas manitiere e migawo mar lowo ma iseyo gi chiwo oboke mag lowo mabandia ne lobe mag piny owacho. Okwayo oganda manitiere gi oboke mag lowo mabandia mondo duokgi mar kedo gi lal. Those government officers are not in those positions to do the wrong things. Land registrars were not employed to give out government land irregularly. They have a special duty. We will punish those officials. They will compensate the grabbers. E kaunti ma Kisumu, duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oduoko ne tend kaunti ma Kisumu lowo ma nengone dirom bilion 800. Moriwo lob chiro ma Kibuye, mayangore ni nonyewe nengo mar bilion 2. Lo mar eka 20 mantiere e bwobad migawo mochung' ne od twech, kaachiel gi lope mamoko manitiere e bwobad migawo mar gacho kolo e gwenge ma Nyalenda. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.